Kwang'iyo sirikal mokalo kane Uhuru Kenyatta ne timo press, ineno ka ji teno ling, ji rito ker dwa wuoyo, lakini advisors mag kerwa masani akia ni temo advice ker nade, nikech ker chal ka gima gik mano campaign go oko pok ochako implement most of them, to chal ka gima podo campaign makore en singo bi singo mabenda achiel kuom janeno maro na wacho ena gik moko setimore media online ka ineno ka ker launch gik moko manotim kata previous government moko no launch ka nodonjo pod odhi adhiya kanyo. Ng'eni jo Kenya tinde ber malich ni mbui ni omiyo gimoro amora nyaneno everywhere kata in mana e dala. Alafu ka wacho korwa Nyatike specifically, wan Nyatike in terms of maendeleo pod one pin seriously, nikech kata king'iyo percentage mar jomodhi school, jok mochopo achopa secondary kende alone is very poor. To mano koro seyo madhine jatend piny koso dhine bende jotelo mantiere sirikande mag gwenge? Mano omako ji te. Nikech kata ineno bursaries mimiyo ji gi, ineno for example sani e twak ka wan gi MCAs, MCA nigi bursary, MP nigi bursary, governor nigi bursary, kata kero nogo nigi bursary. To king'iyo gima mono ji somo mang'eny en koso omenda, to ko gima ochakore sani, nochakore chon. To walak gimiluongo ni miyo jopiny ng'eyo what is the importance of me going to school. Apart from ni ker the launch, okay en ker kende, this is not a responsibility for the president. And responsibility mar ji te as as citizens ka digi jotelo te mwayiero, nikech president ok dang otim gigi te. Ok onyal bedo ni o delegate kendo en ema ang supervise kendo en ema chaka ang